Jatend piny Kenya William Ruto ne olimo kendo timo limbe Lang'ata kod Kibra kaute mare en ni opande kod ibiro kawo maonge chudo. Ruto ne obedo kod wuoth ma iye tek ka ywaruok ma johera kod jopiny bende ne okwako wuodhno. Eric Owenga nigi ler. Romo mare mokwongo e kachung' od bura ma Kibra, dhorangach mar skul primar ma Ayani ne obedo pap mar amen motegno e kind obila kod rowere. Roweregi ne dwa donjo gi thuon mar bedo e skul kama ne rik jatend piny Ruto gi lange osechopoe. Mae nochuno obila yaw boka kendo kedo kodgi. E kindeno, rowere mamoko bende ne bayo obila kod kite kaka okang' mar ng'iso ich wang' tok tamgi donjo kama ne jatend piny Ruto nitiere. Weche nodok e wang'e tok obila yawo nigi thuolo kendo gidonjo e skul. Talora ma Makina, rowere mamoko bende ne tiyo gi thuolono mar mayo jopiny ka rawerani mane rik kalo kod ndike ne rik imaye e diemo wang'. Jatend piny Ruto notiyo gi thuoloni mar medo goyo debe ne osiepe kinde ko jatend ODM Raila Odinga kawuok tung' Musuo gi jotelo ma owacho ne ok mor kod ng'iyo margino. Sasa niko hapa kwa bedroom. Mimi na Mheshimiwa Raila Odinga tumekubaliana. Tumesema ya kwamba hakuna jamii ambayo imeweka application kuwa wageni hapa Kenya. Hakuna jamii ambayo ni wakimbizi katika taifa letu. Nimesema nitafanya kazi na viongozi wote wazalendo, wananchi wote wazalendo, tuwaunganishe, tuweke umoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi. Kenya iungane ndio tuweze kushughulika na transformation ya Kenya. Na mimi nataka kumshukuru Raila Odinga as the foremost patriotic leader who has accepted for us to unite this country so that we can concentrate on the transformation of our nation. Kata kamano, siasa ma Kibra ne omedo tedore kendo jaod bura ma Kibra Migosi Peter Orero noyudore kama tek e lwet jopiny. Ka kuonde mamoko kaka alwora ma ogik mano e lap ma DC kama ne Ruto gi jotelo mamoko wuoye kapod ok otieko limbe mare ma Kibra, jaod bura ma Kibra ne ok oyudo thuolo mar twak. Na wewe mjumbe wetu Bwana Orero, fuatilia hiyo kazi. Mimi niko na wewe mpaka hii Kibra iweze kubadilika. Jatend piny ne ochako limbe mare ma tich ang'weni gi Lang'ata eka bang'e nolwar Kibra kama bende ne oyawe chenro bura mag dongruok. Ruto noten gi jotelo bura mag ODM ok kaunti ma Nairobi. Nimeongeza leo madarasa mengine 10, nimewapatia milioni 20 wajenge madarasa ingine 10 ya watoto wa Ayani. Tunaelewana jameni? Na mimi pia nitakuja kwa shule yenu ya Olympic hapa chini na shule zile zingine mpaka tuhakikishe ya kwamba kila shule iko na nafasi ya watoto wetu wote wa Nairobi hii, wa county ya Nairobi na constituency ya Kibera wako na nafasi ya kila mtoto kusoma. Sasa tuko kwa broad-based government. Sema broad-based government. Kama wanachama ODM, tuko nyuma yako na tutatembea na wewe hadi tuende mahali tunafika. Ukitembea na Raila Amolo Odinga. Jatend piny Ruto bende notiyo gi thuoloni mar lando jo Kenya ok bi chulo pesa eka koro bi yudo pande. Ruto omedo ni ratiro mar ja Kenya yudo pande ok onego winjre ketne obadho kata kwede. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Kila mtu apatiwe kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Koromogi tokido report ma limbe ma jatend piny gwenge mag Kibra kod Lang'ata obokawo yo mar ariyo kata